Koromogen tarik 9 dwe mar achiel higa mar 2023. Ine wang' sama yudo weche manyien e chenro mar Migago mago mesa mako weche manyien ikoni gi lakseche gi wantiere kod mathoth. Omiyo bedo kod weche chakruok nyaka giko mage moko kuom weche ma wamiyo pek. Apisa mane walne aput mar luoko bad migao mar obila ochamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma ota kod ogai mar doho Martha Koome. Waketo sei e charters ang'wen mag municipalities ang'wen manyien e Homa Bay County kimedo koro gi Homa Bay municipality mosebedo kinde gite. Governor Homa Bay Gladys Wanga ochoro rang'iny mar municipal bombe ma Kindu, Mbita, Ndhiwa kod Oyugis. Tangu hiyo tufanye hiyo kazi kama aro ametublock wengi wetu achukui simu zetu. Accountant pia anasema ngoja sijapewa account zenu kutoka kwa aro. Saa tujui nani atatulipa. Moko kuom apisa mag IEBC manotayo yiero North Mugirango e county ma Kisii ywak ni pok ochul gi dweche 3 nyaka ne tim yiero maduong'. Ramogi kaka pile nyalo tudri kodwa kokal namba ma tudruok mar 236000 miwa pachi weche manyien mobokelo ni gi lakseche gi. Bende nyalo dwa chiel kachiel kokal Facebook page marwa mar Ramogi TV to kod Twitter @Ramogi TV kachiel kod YouTube. Nyinga Ochieng Emmanuel. Jokanyo mag aput ma meeting mar nono yore mag bero sekta mar obila koro chamo muma mar apisi kawuono. Ogai mar do Justice Martha Koome emotele nyasi no mar chamo muma. Mane ogai mar doho e kinde mokalo David Maraga ema biro telo ne apudno keseche gogo commissioner magen jokanye duol mochung ne pok mar omenda ma ichwalo ne loch gwenge bende ne opodhi kawuono. With the members of the task force having been sworn in, the task force is now ready to formally commence its operations as outlined in the Gazette notice by the President. This morning we have had preliminary discussions with the Cabinet Secretary and the Principal Secretary in the Ministry of Interior ahead of this swearing in. And during that meeting, we had some reflections on the task ahead of us and the expectations of the two institutions. It is clear to the entire membership of the task force that the task ahead of us is a critical one that needs all our effort. So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. We shall be sharing with the members of the public and the stakeholders a schedule of our planned activities and look forward to their inputs and the views as we undertake the assignment. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans. This is the Kenyan dream for a police service and prison service that serves the people and upholds utmost professionalism. Kawuok weche motenore kod chamo muma wadhi county ma Homa Bay. Governor county Homa Bay Gladys Wanga oketo koke mar puodho bombe ang'wen mondo bed rang'iny mar municipal. Bombe go ang'wen go gin ma Kindu, Ndhiwa, Mbita kod Oyugis. Makori rango kaka mago mabiro jiwo dongruok mar gwenge go kod county mangima.
Puodho gwenge ang'wen go koro keto kaunti Homa Bay kod bombe abich manie rang'iny ma munisipal. Gavana Wanga olero ni bombe go ochwal engas ka irango kenge duto mag chike kendo omigi puoth e kidienje duto. Kawuono waketo sei e charters ang'wen mag municipalities ang'wen manyien e Homa Bay County kimedo koro gi Homa Bay municipality mosebedo kinde gite. Mbita koro municipality, Ndiwa koro municipality, Kindu Bay koro municipality, Oyugis koro municipality. Homa Bay be municipality matiende ni koro wan gi municipalities abich e Homa Bay County ka. Sani iyudo ni nyaka nye devolution bi ji dar ko e gwenge ji dhi e taonde. Jomodhi e taonde gi gidwa ni gibed gi pi, gidwa ni gibed gi street light, gidwa ni gibed gi sewage, gidwa ni mondo takataka ogolnegi, gidwa ni mondo gigite otimre. Barabara be gidwa no losnegi e taonde gi kaka gidhi mbele. Bedo ni magi municipalities koro yawo yo nomenda mondo bi mondo los weche mag dongruok e kuonde ma municipalities ntie. Omenda moa kuom development partners, donors mantie, to gi omenda moa kuom investors. Kiwacho ni koro ma municipality ma urban area, to nitie konyruok minyalo yudo moloyo ka en rural area. Okang' mar ogai mar ODM kod Azimio Raila Amolo Odinga mar jiwo governors mag ODM tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza Mary Dosir kowuok kuom jotelo. Jalup gavana e kaunti ma Kakamega Ayub Savula, jaod bura ma Navaholo Emmanuel Wange kod jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali wacho ni okang' no nigi olemo kod ber mathoth e weche mag dongruok kod uchumi ma pachoka. Bende gipuoyo okang' mar piny owacho chiwo omenda mag dongruok ma kuonde chung' od bura magilero ni biro konyo e chenro mathoth kama oting'o omenda masiro somo mag bursaries. Tumesikia rais aliweza kukashifu sana chama chetu ama muungano wetu wa Azimio ya kwamba itadidimia. Nataka kusema kwamba Azimio iko na Azimio imejengwa na vyama tofauti, vyama ya ODM, Wiper na vyama zingine. Na sisi najua kwamba tupo tayari kurudi kwa mchuano wa 2027 na Azimio ni muungano ambao huwezi kuuza namna hiyo. Na sisi kama Azimio nashukuru wajumbe tumeshikana na tunaheshimu kwamba viongozi wetu bado Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Gideon bado wameendelea kuweka watu wetu pamoja. Kwa hivyo Azimio iko na itabaki kwa Azimio na itabaki kwa muungano wetu ambao tumeshikana. Kadhi kaunti ma Migori anyuola moro e gwenge ma mulo e sub county ma Wendo koro poda kod lit kachiel kod luoro bang' wuodgi moro masomo e skund sekondar ma Kamuda e kaunti ma Kisii klas 12 ne olal miru otieno ma tarik 5 mar dweni. Familia ma japuonjre ne moya kaka Joseph Odhiambo ma jigni wacho ni japuonjre ni ne giwinjo ka goyo koko e otieno ma tarik 5 mar dweni kar saa 4 mar otieno. Ka bende kamin mare ne wuok oko mondo mi odhi orange to yudo ko onge ot kama oriko ne oninde kende. Nyamin japuonjre ni Helen Odhiambo wacho ni nyaka ne wadgi ni lal pok giyango kama entiere. Familia ni wacho ni jogo ma ichich go ni ne olal kode osebedo ka oro negi ote ni mondo gioro omenda mondo giwe thuolo. Jatend obila sub county ma Wendo oseyango ni gidhi nyime kod timo nonro. Molal no wadwa maluwo bang'a mar ariyo. To kano gik tich ang'wen gotieno tema mama gona sime ni jomoko gole ot gotieno. Koro ka jogi gole ot to go nduru matek koluoro around kama Joseph nogoe nentiere ma nindeno. To jogo kotimore nade ok onwang'e, mama ok onwang'e. Ka Joseph nosedhi nindo mogo uwi ogo mokwongo ogo mar ariyo mawuok oko kwadhi kuma ninde wayudo mana remo to jogo osedhi kode wasemanyi ari tich ang'wen kaka kawuono pok wayudo. Jok moko oro message
ni mondo or siling 20,000 mondo migi we wi Joseph. Koro kuma Joseph nitiere kata kuma jogo nitiere wakia. Koro sani ogocho to ok winjre. Koro wan familia ma onge nyalo. Ne wakwayo sirikal ni kuyie to konyo kech nyathino ne en nyathi masomo kendo min gi osethagore kode ka puonje. Sani odhi e form 4. Nyakora mo ikotenre kod lipod no watudore achiel kachiel kod George Juma mantiere e county ma Migori mondo mi waler ni to kotenore kod ma okenge mage ma osego nikech yangore nyathino ne ondhi kendo lalgo to kendo kiwinjo kanyo kuom anyuola mare to kod familia eni jogo sebedo kadwaro mondo mi ochul gi omenda eka mondo mi giwegi thuolo ka bende yango kanyo ni gionge kod nyalo mar timo mano ka bende apisas mag obila bende koro sewacho ni gitimo nonro achiel kachiel watudre kod George Juma e yor sime. George, erokamano kuom yudo thuolo matudri kodwa e chenro mar Migago. Miwa ler ni to kaluwore kod nyathini mane ondhi kendo olalgo nyaka gi sani menyo mare osechopo kanye to wach mane mantiere piny kanyo. Erokamano wawinji are mana kaka joka anyuola ma japuonje ni koro osewuoyo en ndalo 4 nyaka yande japuonje ni koro lal ka bende no make kod yo bende nyaka sani koro poko yangi ka bende dakika machuok kwatemo wuoyo kod jatend obila gwego mag awendo ma Piaskom bendo lero ni chiendo mar timo pedha ni japuonje ni koro podhi nyime kuom ndalo 4 mokalo obila osebedo ka wuotho koni gi koni kendo luwo yore mopogore opogore ka bende report machiegni en ni gisekata yudo ote machuok ma bende chal joma mondo japuonje osebedo ka oro ne familia ma japuonje ni mondo koro oro omenda maromo siling 20,000 mondo eka we thuolo bedo wane obila koro timo nonro kendo gisechako luwo namba kata ote machuokni mar gione sama gintieni en ti kama chal nade iwacho ne karwe kod ote ma jogi oro ne chal kaka japuonje ni nitie kama bende koro podo dinne kendo podo ngima kendo jogi tiyo kode mondo koro ogol pesa mondo koro orne kawane en kod adieri ni sama gidhi nyime ni e kinde machiegni gibro luwo line kata namba bende gitiyogo ni mari adieri ka otende kod kuma japuonje iwinjo ka anyuola ma japuonje bende koro wacho ni lal mare ni bende koro osemiyo gi buok mokalo nikech olala ma bende gima ne nyalo miyo olalo nikech onge ywaruok moro amora ma bende osebedo godo japuonje ni ne ninde od achiel kuom nergi moro ma bende Nyasaye nosekawo nyiso ni nonindo kar kende ka bende ne giparo ni samoro ne onyalo wuok kata nitiere chwanyruok moro kata kinde kod osiepe moko to ne giwuotho nyaka kuonde osiepe mane ande owuotho godo te kendo nyaka sani koro pod familia ni oketo geno margi kuom obila ka gintiere kod gombo ni obila koro oru chenro to ahinya koro lolai ma bende tiyo godo mar kwayo gomenda ni mondo koro japuonje ni mondo koro oyaw sikul to japuonje obedi nitie klas 12 e skul sekondari mar Kamunde e kaunti ma Kisumu oyudo thuolo mar dok e skul. George, kaluwore kod mano anyuola to dwaro ni mondo okaw okang' machanda nikech winjo kanyo ka giwacho ni gionge kod omenda ma ginyalo chulo ka jogo dwaro kanyo siling 20,000. Bende nitiere okenge moro amora misewinjo ma inyalo yud godo omenda no mar konyo kata pisas mag obila chenro ma gin go mar mondo mi gindhi joma chal kama? Anyuola ni wacho ni omenda bende jogi dwaro ni en mano ma gino wuon ok ginyal ka bende kama koro gikete geno margi en ni ging'eyo ni tendo obila nitiere kod lony makare mar tiyo kod lai ma bende nyaka sani koro ioro nigo ote machuok ka ikwago pesa mondo koro luw jogi kendo koro ng'e ni simoni sama ioro ote ni ka en kama chal nade mondo giluw lai mar simoni kendo ng'ama ore ka gin gadi ni koro kawo okang' makare obila nyalo yudo kuma japuonje ni nyaka sani koro dinne kendo kawo okang' mar yo bende nyaka sani koro ichich ne omake kendo koro dinone kendo nyaka sani koro kwayo omenda. George, erokamano kuom miyowa lipot kotenore kod mano. Wantiere kod geno ni ibro dhi nyime gi luonwa lipot motenore kod mano kendo e kinde mabiro wabiro ng'eyo ni apisas mag obila biro bedo gi chenro machal nade to okang' mage ma gibiro kawo mar temo reso nyathino endo. Nyakoro mkajwang' mano kanyo George Juma noloso godo achiel kachiel ka owuok Migori ewi nyathi ma bende ne ondhi kendo nyagi sani olalgo ka koro chenro mar manye dhi nyime. Anyuola mare onge kod nyalo mar golo pesa madwarore. Apisas mag obila bende wacho ni gitiyo kod lony ma gin go mar temo luwo ndache jogo mosebedo ka go simu kendo osebedo ka oro ote machuok mar yude. Kanyo maboka godo yuewa mokwongo kata kamano kik idhi mabor odwa ntiere kod mathoth moikoni e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono.
Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godono. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'a, mana e Ramogi TV.
Pachigero kamano kuom Ramogi mar Migago ji moktin ne prabich man kod IEBC yiero maduong' mag kaunti ma Kisii yuago rem yudo chudo magi kowuok kuom duolno ka jogi manotiyo kar chung'o bura ma Migago North onywango clerks kod jogo manochung'ne kuonde yiero mawacho ni IEBC osemerem miyogi chudo ka bende koro giseo jal mochung'ne IEBC e gwengego Wesley Ruto moserem chwalo kendo winjo ng'ur margi ne tend IEBC. Kata kamano apisa ni maduong' oyango ni chudo magi ne obedo kod ng'ukni matin ka gibiro yudo chudo machiegni ni. Tulifanya kazi mzuri. Kwa mfano mimi kama PO tulikuwa contracted for 13 days na rate ilikuwa 2000 per day. Na tulifanya kazi tukamaliza, election ilikuwa successful. Kijaribu kutafuta aro, ukimuulizia story ya pesa na kublock, accountant anakuambia atalipa sijui tarehe 5 mwezi wa January next week part 1. So tunaendelea kutosiwa tu kama coin. So hatujui ni lini tutalipwa. Ziku zinasonga 3 months now tangu tufanye hiyo kazi. For now tunauliza which is the right way tunafaa kufuata until tupate pesa yetu. Tangu hiyo tufanye hiyo kazi kama aro ametublock, wengi wetu achukui simu zetu. Accountant pia anasema ngoja, sijapewa account zenu kutoka kwa aro. Sasa hatujui nani atatulipa. Jumla toto ukianza kwa casuals, ukuje clerks, ukuje DPOs and POs wako zaidi ya 50 kwa sababu hao ndo watu wamekuwa na complaints. Kawuoke county ma Kisii wadhi county mabungoma kamanda marubile county no Francisco Olioke kod lipode mano yango ni ji 21 no witongi magie masira marapaya mano timore kamoro ni Lwakaha e kar chung'o bura ma Sirisia. Masira mano juko bas mano tingo jowuoth. Koli wacho ni apisas mago bila dhi nyime gi timo nonro ka gipedho dereba kod tandboy mano lal tok masira no ne timore. Yango ni bas no ne otingo jowuoth ma dhi Nairobi ka jowuoth 37 ne otonye masira no mano timore chieng' ngeso ka okwayo derepe mondo obed akicha ka olero ni thoth ji osewito ngimagi bang' derepe rem bedo akicha kinde ma gitiyo kod apaya. We are able to account for all those who are involved in that accident, except for those ones who traveled who are taken to the other side of Uganda for medical treatment, not on serious conditions, but on fair condition, because they boarded borders. But for the 37 passengers those who we rescued, actually we ensured that they got medication at the right time, and I know most of them actually have been discharged. So we can report with a lot of confidence that not 21 as mentioned by other media's outlets there, and to us is we have 37 that we can account for, and not 21 deaths. We only lost 3. 2 adults and 1 child. That's the number that we can confirm, and this is something that I want to request members of the fourth estate. Professional journalism needs to requires that they confirm facts with the police, and also they can confirm with the experts who are in charge of those various hospitals, the number of those ones who are recorded there and treated in their facilities. Kawuoke county no wadhi nyake county ma Busia riwruog jopuonj Kupet bade ma Busia seudul mandiko jopuonj TSC kuom rem chwalo jopuonje ngas mamalo mag tich kod medo gi lemo to kod rem kelo giko e thoth ng'ur mag jopuonje pachoka. Kotelni kod jagoro margi Mofat Okisai kod jakom Charles Muhwana giyango ni ogimor kod kaka TSC osemako mayot wach medo jopuonj lemo kod chwalo gi ngas mamalo. Bende gikoyo duol mochung' ne penje pacho ka nek
mondo med kwano omenda michulo jopuonje manono penj mag KCSE magiwacho ni nok kaluwore kod tich magitiyo to kod uchumi ma pacho ka moseidho. Gilero ni thoth jopuonje mawuok e gwenge mabocho rem bedo kod yuto tok tieko nono penj kaluwore ni omenda mathoth magingo gitiyo gi weche mag wuoth. We want to go on record as a branch ambayo sasa inakashifu in the strongest terms possible the career progression guidelines has turned to be career retrogression misguidelines. Manake walimu sasa watakuwa wana stagnate in one particular job group for a very prolonged period of time. And as a result of that, we want to join other forces, the like-minded unionists, in advocating for the reintroduction of the schemes of service. Kama viongozi kutoka Busia, we are also demanding for our quota. Hizi nafasi isiende sehemu moja pekee. Sisi ambayo tunaomba ni kwamba tukuwe na nyongeza kidogo kwa ile ya mwaka ule ulipita, na pia waangalie wakati fare imepanda, imekuwa about 4,000, almost 4 times the normal fare. So tunaomba ya kwamba NEC pia angalie maslahi ya watahini wetu wa kutoka Busia. Ramogi yawuoyi ma yudo midhiero bang' nyange koro kwan-gi omedore kendo yangore ni gisekalo 18. Yangore ni kar thieth ma Moi Teaching and Referral Hospital mani Eldoret ni kod yawuoyi 16 ma sani timonegi thieth, kendo 2 kuomgi ni e kar thieth mar jogo ma ohewore. Jafwambo marwa Judith Omondi ni kod lerno. Luoro medo donjo ni jopiny ewi nyangi ma itere nyithindo ma yawuoyi. Kanyaka sani kwan mar nyithindo ma oseyangi ni oyudo midhiero bang' timo nyangu ochopo 18. Ma bang' jatatije osiptal maduong' ma Moi golo oboke manyiso ni giseyudo lipot mar nyithindo 16 mamoko 2 oketi od thieth mar joma ohewore. Achiel e osiptal no ma Moi, kamoro to ni osiptal machielo. Bende lipodno yango ni wuoyi achiel ne owito ngimane, kama moko to yudo thieth kendo igologi mos ka gidok pacho. Nyathi machielo ma jahigni 13 pod onindo kod rem e osiptal maduong' ma Kenyatta. Ma bang' ne oyudo midhiero bang' timo nyango e klinik ma St. Kate's Medical Center e kaunti ma Kajiado. Katwa ni kama ilipaki 1 inch. Alafu na hospitali nayo nikasikia walisema vile walikata kutoka hapa ati haingestahili waende warudishe ile kitu ndiye ishonwe. Kama wangeiwacha hivyo mtoto angesaidika. Anthony Garushi ma osebedo katimo nyango e klinik no kaluwore kod jodak makanyo, kata kamano ne oringo kendo pod imanye kod obila mag okwach kich. Sikia alitailisha watoto wengi. Sasa tujui kama hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa huyo ndiye akaenda saa nyingine matatishi kamkuta kinyumbani ama ni vipi. Na vile mlitoka hapa hajafungua, hatujamuona tena. E kaunti ma Bungoma, rawera ma jahiga 11 makelo kwan mar nyithindo ma oseyudo hinyruok bang' nyangi nyaka 18 bende koro pod yudo thieth bang' timne nyango e hosptal maduong' ma Bungoma Referral. Katika hospitali ya rufaa ya Bungoma tarehe 28 akiwa anaenda kutairiwa, walikuwa watoto 2. Kisha nikaona mtoto kutembea kwake, anatembea kwa uchungu, wakati analala kula anakolala, wakati mwingine unasikia kuna harufu. Ndio nikaona ya kwamba niangalie mtoto. Kuja kutazama mtoto nikapata ako na crack mwisho wa kile kiungo, na pia ngozi yake ilikuwa nyeusi kabisa. Daktari sasa aliyefanya upasuaji baada ya siku 3 aniambie kulikuwa kumetokea nini. Ndio akanipa maelezo ya kwamba aliyefanya circumcision ni kama hakufanya vizuri, alitoa ngozi yote, kisha akagundua ya kwamba kulikuwa na makosa, akaregesha, alafu akashona upande wa mbele. Sasa huku nyuma kulikuwa kunazidi kuoza. Jonyuol rawerani bende yuak ni laktar mane otimo nyange ni nyathigi kuom koso timo tije yo makare ne nyathino. Wach magikoni osemiyo koro gitiyo kod pesa mathoth mokalo. Lakini naomba tu ya kwamba na wakati mwingine madaktari kama umesomea hiyo kazi, wawe watu wenye wanafanya kazi kwa ustaarabu, kwa sababu sasa vile walifanyia mtoto wangu, najua nimefanya hata nimepoteza imani nao. Babu kufikia sasa na bado tunagaramika, tayari imepita shilingi 150 na
kule tunakoenda hatujui itakuwa gharama gani, kwa sababu tunaambiwa kama ni labda specialized attention huenda labda afanye nini, atatolewe nje ya nchi, hatujui nayo itatugharimu pesa ngapi. Ripoti ya Tatijo Hospital Maduong' Moi Teaching and Referral yango ni higni makama omedore mokalo kendo gitiyo machiegni kod tend counties mopogore opogore e manyo yore mar tieko hinyruok makamagi chuth, ahinya to e counties ma Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kadhi nyime maok tinne mier 20,000 kaunti ma Murang'a oyudo resruok bang' oganda yudo kumba mar thieth mar NHIF ma osir gi piny owacho mar kaunti. Chenro ne ochwal e bwo chenro mochai gavana mar kaunti no Irungu Kang'ata ma idendo ni Kang'ata Care. Kadi makamago winjiro kony jopiny yudo thieth e kuonde thieth e tuoche mopogore opogore moriwo tuoche mag wang', jogo manigi ng'ol e kind mamoko. Chenro no omwonyo omenda maromo shillings milion 162. Hii kadi inatokana na kuona kwa muda mrefu wale wamekuwa wakipata hii kadi ni wale ambao wamejiweza, viongozi, wale Mungu ambao ameweza kuwatajirisha, lakini mtu wa kawaida hakuangi na kadi wakati ako na shida za hospitali. Ndiposa sisi tukaweza kuja na kadi yetu special ili watu wa Murang'a wafaidike. Na sasa juu nimepata hii kadi, najua itanisaidia. Kama kutakuwa na kitu kama kifo kwangu, hii kadi itasimamia pesa 50,000. Kama ni wazazi wangu, mwenye tunakaa na yeye, hata yeye pia inaweza msaidia. Kwa hivyo nimeshukuru sana siku ya leo. Jotelo kwayo piny owacho mondo kony ting'o malo tuke mag idho gode kata mountain run. Ma giwacho ni en achiel kuom yore mag nyayo weche mag limbe pachoka. Ka giwacho ni mano en achiel kuom yore bende mag tieko timbe mag tiyo gi yedhe ma medo teko e ng'wech. Ne gilose gweng' ma Kimatkei, sub-county ma Tinderet, bang' kane bagi tuke mag AK Nandi, Barangetuny Memorial Mountain Race. Jotelo bende omedo wacho ni tuke go biro miyo Kenya rieny mathoth e piny mangima. We want to make this an international event, an event that is going to be done annually in this part of the country. Mountain Run is a new theme in this country. It is common in European countries, countries of Southeast Asia, and many parts of the world. We have got to promote this in a very systematic way, so that we look at all the things that are there, and since we have already started this, and Meru County also started theirs. You can see it is now going to expand. This is one area where conservation of forests is going to be critical, being a hilly area and also being an area that is surrounded by forest. Two, even as we use sports to promote good environmental management, we also want to urge our athletes and all our sportsmen in various sports disciplines that it is going to be extremely very important that they run away from these issues of doping. Each of these events have a theme. Like today, the theme here is about climate change, running clean. We want to ensure that we use such events to sensitize the public on issues around, dealing with doping, ensuring that we're able to run clean. Ya kwa magajuanga gi mano bende mabro kelo wa yueo marario kata kamano kapok wadhi yueo antiere koda jogo ma loso koda e kinde modhi nyime gi kelo weche manyien. Ma jo wuod Phoebe kawuok Sori wacho ni neno migago makare in kaachiel kod Morin Velma gi mzee weche mag gavana go gin mago makare
min Fabi Kia Jumbo. Ramogi TV ler kendo mora kakelo weche mopondo. Amor kabedo piny kendo ineno weche manyien. An maber ka town ma Homa Bay omed nengo. Wan oganda yuak governor wa yuak to bende waungo lwedo governor wanga. Mano Eriko makawuok Marinde County Mabero kamano kuom miyo apachi kanyo. An mami kaya namba kodero iwinjo makare e oda nyaguge. Jo IBC go to noko timo tim makare onego migi msara. Negi setimo tich kendo koro nego migi chudero kamano mano mami kiwuok namba kodero. Ero kamano kuom oronwa ote mari. Retired Chief James Solo Oyanda iwuok game bar Kalare. Ramogi TV ko chunyi kendo imor kaka weche manyien biro niero kamano kuom oronwa ote machala kamano. Ma omondi nyakwara okengo kaya god kwach nyatike oneno maler. Gimotimre wendano en mamako dhok obila mondo many achije go kendo omakgi mago jogo mabendo lal ondhio nyathi mathin kendo lal godo. Ramogi winjore maber nyamira gima mako dhoga ni nyaka higa mag 2023 ne chakre. Weche mag nek ng'eny sana to kod mago mulo ganda. Kata kamano gik moko biro bedo makare. Mano Olaka Nicholas kiwuok nyamira ero kamano kuom kete e Ramogi TV. Odhiambo Fred ka intie ndiwa ikoni gone kendile mone gi yud wuod gi gero ni gibro yude. Gingo wuod body Kolunje wacho ni Raila Odinga timo maber kuom weyo jod bura thuolo gi piny owacho. Gima koro gitim en mondo gimany ne oganda uyore maga dongro. Kero kamano kuom kete e Ramogi TV. Nyakwara mga juang kikidhi mabor kwa duogo weche mag tuke mana bang' yo matin. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Just 8 Ida 100k daily. 2 PJP kwa 2 or visit Shabiki.com today. Betting and play TLB. Let's not Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 447 hash to get a Toti Jober. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Ginango manyakinge kapok ichakala kuonde minyalo Ramogi TV biro yangi ni kit ohala kaka kachiel ma Oganda duto nigi pok kaka mari
mopogore gi jowetegi. To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Can fashion. So with time. Chenro mopogore ang jogo mantiere lo talanta mopogore. Kikidek ne chenro makama chieng' tich ang'wen maka juma kod charo ng'ao. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P to emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Telo malit ne masongo madhi very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar Migago. Kapok odhi weche mag tuke, jopur mag rabuon e sub-county ma Kuria West e county ma Migori dwaro mondo piny owacho mar county oket kambi rabuon mar Getunganya ochak tich mondo mi giyud chiro makare. Jopur go ywak e wi deko mar kambi no chako tiyo kata doko ni koro to higa kalo nyaka ne yawe. Jafambo marwa Jo Juma nitiere gi ler mar wachno. Tarik 28 dwe mar adek mar higa mokalo, kambino mar rabuon mar Getunganya mayudore e sub-county ma Kuria West ne oyawo ayanga e nyasi mane otele kod jatend migawo machon Eugene Wamalwa. Yepo mar kambini mane omwonyo omenda maro milion 107 ne okelo mor ne jopurgo mag rabuon e kaunti ma Migori. Kata kamano, mor mar jopurni ok ne okawo kata ndalo weni nyaka ne yaw kambini nyaka sani koro pok ochako tich. Sisi tuna hamu sana watufungulie hii kiwanda tuendelee kulima chakula, maana tumeng'ang'ana kupeleka chakula mbali. Kama cooperative ya viazi ya Mengo tuna ujumbe kwa gavana kwamba hii kiwanda ianze kazi as soon as possible ikiwezekana. Tulisikia basi vizuri kabisa. Sasa tunashindwa, imekaa sana bila kuanza kazi. Tunashindwa ni nini shida. Jopur mag rabuon mabende ne omedo pur mag rabuon kane gin kod geno ni kambini dhi konyogi koro osebiro ka goyo wang'gi e rangach mar kambini. Kata kamano gido mana kawo lore. Tulijua ya kuwa sasa kusoma magunia ya viazi tutakuwa tunapata fedha kutoka hapo. Wale gavana wetu amekaa atusikize kilio. Wananchi wamelia sana hapa nje. Sisi ndio tunafika kwao kila siku, wanakuja mpaka wakiwa na hizo product za sweet potato, wakisema tunapeleka wapi. Jopur gi wacho ni ne gimedo pur mar rabuon ka gintie kod geno ne gidhido chiro ka wuok kuom kambini. Kata kamano chiro ni koro podonge. Ile mambo tulikuwa tukitegemea samani kama hiyo tubaki iliisha, sasa tunategemea tu viazi. Kwa hiyo viazi najua kwamba tunalima season 2 kwa mwaka. Tunashukuru sana kwa sababu ya mradi huu. Kama ingewezekana
Kwa mfano kama mimi wakati mmekuja, mimi nimepewa namba 2017. Nimepewa nani mbegu kwamba 2017 niwe tayari kupanda. Lakini mpaka wa leo hii hatujawahi jua ni nini kinaendelea. Giwacho ni porgi usarabuon enengo mapiny mokalo ne joala mwe counties mamoko kaka mano ma Nairobi. Brokers wanachukua viazi kwa gunia ile ambayo inaunganishwa zinakuwa kama gunia 2, lakini mkulima anauza hata kwa shilingi 2,000 depending on the season. Pinyo wacho mar county ma Migori wachi ni oseketo omenda maro milion 11 ma igeno ni kod dhi tigo e au kambini marabuon. 11 million that was allocated to the factory. I will want that the governor and the team do review on how they're going to do marketing part of it. Eseche ma jopur girito mondo koro yaw kambini marabuon, bende komachielo gidwaro mondo koro piny owacho koro jolgi e yor pur ka gimiyogi kothe mabeyo. Pia mbegu kama inaweza patikana watuongezee. I will want a situation whereby our farmers, as they come, let them be given more seedlings and even the farm inputs. County ni ma Migori nyalo golo rabuon maromo tons 94,000 kuom higa ka higa, ka kambini marabuon nyalo rego rabuon maromo tons 4 kuom saa ka saa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni korwa dhi e pap ne johera mag Gor Mahia lipot